Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua otony kod ngimane kanyakla kod jotelo mane osetogodo ombulu e dier boma ma Narok bang' tulo muoche kind rowere. Mana kaka Walter Nyabaga bende lero, nochuno kweth Rigathi mondo mi ong'uk ng'wech mano kata rally margi mano e kinde mane giwuok ng'wech kendo toko bila dirone giro malungo wang'. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Hata polisi zaidi ya 1000. Bankiro wach kothwon kagwate wi nyamburko. Okoka odeke kapok koywago tiendagi machama tuoni. E kendo gola puth njiri kage tony kod ngimagi. Ng'wech mane en mar gwenyore kod iro malungo wang'. Mane obol kod obila. Ya fujo, ya kupiga watu mawe. Ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Si ndio? Si ndio? Wangapi wanasema maskonde. Rigathi oko ni sirikal temo yore duto mag dinone e kod chama mare mar DCP e kik tim romo mag siasa motelo ne yiero matich ang'wen. Hata mkitupa mawe, kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mnapigia maskonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura. Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Moto ni limbe mare Narok, Rigathi omaka men konduol mar IBC, mukoni jalup jakom mar IBC Fahim Marafat, odonjo rekod chenro mag ombulu, mamagarini kendo chano rocho ratiro mag yiero. E barua ne jakom IBC Rasa Sethekon, Rigathi okoni Fahim, nobedo kod romo kod gavana Mung'aro, kendo tok burano, to ne ochika pisas mag IBC mondo tim dwach Mung'aro e yiero madundo. Walter Nyabaga, Ramogi TV.